Yes, nyakoromoge en Saturday kakapile wakelonu Super Sato. Super Sato biro ni chiengeso kangeso Facebook ka endi hikeloni gi Omari Nash chieno jamone mbele. Chieno mineno mbele miyo kwan kodgi Dr. mwenyewe Dr. Sango makawini ya teche gara kutegelena pundu tingo pamsa chikapuo pesa kalendo reba. Wange mabar kabisa ningeso kangeso wakelo ni gimilungu ni ajawa analyst manyiso ni wa analyze gimatimore ajawa kaka wuono to dhi maduong' wakelo ni enea joma mine matingo jo ajawa to kendo joma mine maduoko jo ajawa yes, but it is true. Kendo wadeng'eyo kaka joma mine osebedo katingo jo ajawa to kaka joma mine osegogi piny. Gisani ni endi inyalo nere no mari dhako ngudi ni gichake kore kumnyere to podi choko sitirongi. Yes, happy ngalo longo ni Dr. Sango makonya te chenjara urgale na pundu tingo pamsa chikapuo is not kalendo. Kati nyalo wacho ni dhako kare mine no mbele meyoko. Basi, happy nyalo wacho the smaller the body size the longer the road, flexible the waist the sweeter the man is. Yes. Wan ka endi gi daktari kaka pile. Yes. Kendo daktari. Yeah. Wadwa ne nikech we gik miwacho ng'eny sai matin. Wembaka nitie. Miwacho to ng'eny. Sai mago amano. Sai mago ano. Yeah. Koro asango. Yeah. Gik mineno wawacho gi. Gige miwacho oko. Wano kwa wacho. Wano okini gi wabukore goka. Wambo wawinjo gi wacho gi oko. Wano wawinjo gi winje ka ji wacho. To giluoro wacho gi matek. Ok, ya magol sauti. Ema onge. Ye nitiere gimoro sauti buna. Sauti. Koro gini gi sauti buna. Mokore icha. To kolo no wachi. Neno. Koro wando wayango le wuok mo wache. Wawacho nu gik magi wacho chien kacha. Wawacho nu gik magi wacho oko. Koro gisani ni ende sango winyo. Yes. Ere kaka joma mine gi osebedo ka konyo jothumbe gi eki. Ipani jathumo kenya wuka matem thome. Maler kabisa mga madhako kugin. Mokongo kapok wadhi mbele ka usimbe share gi. Kok mano pok wadhi mbele imbe ngama neno no endo. Imbe tikao kamano. Kaka watimo kone. Kaka timo kono. To gikinga mapoko follow this page, please do so. Kao thuolo mondo follow page ni endi. Iluongo ni Omari Nash. Kati nyalo dhi YouTube kacha chendo subscribe ne LTN. Asango mineno ni benigi pages ke? Yes. Asango winyo M-Pesa, page na mara M-Pesa na asango winyo. Kiji page na mara YouTube, bodi mana asango winyo. Donde Facebook, misi asango winyo. Ita kiti kia kure, misi asango winyo. Kati mana wasa, bodi mana asango winyo. Iwachi ni jomba mon. Yes. Ema tingo to kendo do gima konya ngene ka Facebook ka okay let me help you very fast. Yes. First of all, what you want to do, you share. Koro asam. Yes. Ine mon puru kodi. Iwacho ni onge jathum manyalo wuok moko bedo supported gi dhako. Koso ere kaka jogi timo. Mary, the fact ni jothumbe gi. Mune matingo gi malo. To mano diere. Ari lere. Kendo ok na wache nango. Inyalo yudo ka samoro ng'ato nyalo wacho ni asango ni wacho ni jothum jodo mon ni ka gi malo. Nitiere mon ma konya jothum free hearted. Moko chode. Ok odwa kata chode no ok odwa. To tina le wacho ni bwana Omari nigi talent. Omari were godo. Omari were. Omari gondo man. Ya bin makabele bela piny kama danyo ka I'm relieved. Winjo. Koro nitiere mon ma konya jothum free hearted. Gichunyi gi ma ok ging'iyo wach moro. Okonyo ma jothum gi choero jathum. Ineno. Koka nitiere mon be ma konyo jothum. To mostly gichako ka gima gikonyo free hearted. Most of them, asango winje no TV area, asango winje nyasai ko TV na asango winje mare.
Kwenye zama Osekonyo ido ting malo ne. To biro maishona mozi. To be ko jambo je wacho gima gidwaro ni wachi no. To be koro ko jago duogi. Ko jago duogi mani simu ya. Ade goro welo ko ti lala ke manago. Ne abiro mana biro. Ko chuni ya kiwachi gi maodo waro cha. Koro duogo cha komisa ko. Aga samanya ya timani yako promote tatom. Yeah. Nyathima ko imagine mari Facebook ni koro wachi jiri moko mabeto ngere Facebook matini ochako share gini aneno ka Lucy Mosi ka chendo Lucy wacho ne mos na sango winyo yes aka mos ka mane logo ne manager 001 oh manager wacha manager wacha manager wamuzi mari Lucy start managing asango winyo okay mano manager na kata internet ki de fa ade de mafa kada ko sema da do gele Joma mo ne matingo jo ya malo yes sebali koro nitiere no wacho ni nitiere moko machako with free attend and then gichalo ka gima gin gionge gi issue kaka gichako sama gichako nitiere moko machako en ge bidi toko wachi Oyo no mari wo yo tobe. Koro samo dini. Ko kita ko ni kechingeni samo na ko biro kacha. Biro ka monumi idie show, samo ri gocho mana umoja ka. Yes. Show ma umoja na Orlando ya timeline makisumo. Orlando. Ya timeline manyaka group e gini group yo ya biso da dialo selande. Yuinyo. Orlando ya ko mar kanesa ge. O promoto mare digo la Johangla. No lade group kanisa. Ba ko ni aja polo timu ngade. Ko na pole group ino ndio makosa. Salapato zinaonyoa jone ni kondari omari yingi pachi moro. Kaso yindi za kinyo wacho ni sani waneno news. I'm sorry for that. Oh, sani news. Tomorrow ni be news. Amba be news mali to. Yeah. Kaso wacho Lucy wacho ni sangu becho. Ngato benyero kache maratari. Yeah. No problem. Koro kaki se chak kamano ike tema maber kamano koro sama ineno ka podo promote sama otimo market ineno ka she's just a friend koro ineno ka gima atigi ninga kika tigi ninga Lucy is just a manager Lucy onge white by the way you can just use Lucy's name you want ni asema koro kaka Lucy but Lucy is just a friend koro ineno ka a friend dogo lal kora a friend ko si chako lang du gi manyo friend ipenjiri ni kare friend no de kanye kare friend no de kanye on samaro ido ka imbe nyende wajo bazaro wajo mare mbigiri ngo wajo mare mbigiri kora samaro imbe yudo mari moro chen moro shoni moro yudo nya gwendi moro tadia ni ido ni kora anya gwenda ni ade abai bujiko kora ka sambe ina tone ka chu ngat majielo ma promoter ni malandi gani ino ka chuye to teka ko ne de ni nduru maber Dino ka gini pekne. Ko yudo ka gini bere kamano mos ko ko se beja. Ka jimo wacho wacha. Tine ro kendo jago duga ma system. Waje ni wena ya ngeni bende na lakini do ni gine. Waje jaga ma ko yudo wacho no. Poki wacho ni midwaro. Ugo ni bere do no. Do no ubiro ng'eyo. Do ubiro ng'eyo. Ko yudo ka waje ma ilo ke kendo ki jadi no kendo obero mapu ibero posted everywhere mari na share mari na nyo mari na poco post mara iko la gala mi ko aga page ne o mari na mari ka ko gere algi mangeyo manoto analysis masetem especially nyiwa man abroad nyiwa man diaspora moko ni Guinea moko ni Saudi Arabia moko iluka mostly joma giketo ga samoro giketo ga kata DP kata gikete status koponi ngama wuoyi idate nyakono ni kone ni ibi peko to ga ni bypass boy ni we maber ayudo kata for example keto papati status ne wele status ne ni konya rongo ochako go joma mare ochako kete manungi ne kok manu nyeki ori umbo ibe wana crash ni to crash no because ngani antijo kuma date nyiri maloka we tindo ko ngato oketo nyako moro oketo wuoyi moro status mawe kasi yudo ka ngama date ngane
Be kolo ka wacho ni. By the way, kata en ayo boy. Ni hero boy no, hero nyeki. By the way, Papatino to win my man. Papatino to win my man. Karikeli Papatino, koken crash nyako no. To gain already. In most cases, I don't want to hear the cases there because you need to must supporter. Because I don't know where you get status. And that's what I say. Where you get status. The you must support free attack. Yeah. So the job must support can be but all of them promote. Ma promote my bear, ma promote free attack. Gi promote ma mondo mi chengo na ko we ambro we ka be ibe ko timo ni madara oni ke wabe samai ide to ngi samai go pe umara jo yuma no upcoming to onge upcoming mara be onge upcoming mara je ko kada yimi pesa ko mama na chengoro ka ko nyase otingo wa malo ka ibiro neno maber ni no already neno maber imbe neno na oro to ngado wacha ngo ayo neno maber mai o promote rembe inano kiti mama ber rembe koro ko gina leto o encourage samoro gina o mosi kinyi ko kinyi chionade koro we koro tingere mano matin we ongere yud followers mok matin koro ene mo gini koro koni ndiga ko yudi chudo koni bichudo. Very good. Now we are very sorry. We are very sorry for inconvenience. Yeah. Aneno ka ndogo union ne kacha musiepwa. Lucy po ne kacha manager. Aneno ka jini ti mang'eny kae sako. Okay. Wabiro dasi nyaka wachop kocha. We are very sorry. Kendo. Wachako bedo sorry. Yeah. Wabiro sorry nyadiriyo. Wabiro sorry nyadiriyo. Wabiro sorry. Koro nwa wacho ni ha. Yeah. Joma mine gi to waseyudo ni gin to ema gikonyo. Though ne jomoko nigi nia more konyo no. To jomoko be onge nia. But the fact remains that nia kata ng'ato nigi nia kata onge go. Konyo to konyo. Di konyo do konyo. And let me tell you something. Like nyo ande show moro. Show no nyo ng'ato bin to show ng'ane ne. Nyiri ngenye manade. Takoni maa identification ni ngani obembele. Niki yeye jok moko bende wajoma tuo. Ni jok moko madhi adia eshon makagunda winyo ka boye ka dako cha beni dala gikono adia manye ngato mo show maenja. Yeah. Ko ngeni adia manye ngato kale kuma Johangla ngeni tiere. Ko ngeni sabati manyo ngato. Tikiani Johangla mane nge nyeni sure bet ni show mali kayo katimecho show mon show ngane to hen show mon koro mostly we rone kanga memielo gi jomanyi chuobe de ko de ali di chuobe manjise ni shono nyako bede moro ma vare nyako bede kata ko ngama wer mok bera nyamba show nyako bede gi nyako bede gi opogore gi show memielo gi chuo wa jo kan sani igago to man gi se to man gi puon nyen chuo mo bala kangano ko biro gi demne o gi biro siep ne moro nyen nyako di nyalunga ne chuo angwen tema gi di chiel gi bede bede ngado moro biro magano ar biro kane ko biro magmo na nyaka tiene gi chuo aberio nyen ya ok gochi na nyako mo bie shoni is 1/10. To probability mari nyako gochoni is 9/10. 9/10. Ire ngoma kare ni polilo so chiemo to wawa chiemo. Ayude meje chiemo. Chiemo lo deka. Chiemo igore ilugu chiemo mana die. Igore wawe adi tabiro. Probability mani nyako lungi show. Nyako muluni yawa. Omari. Azago ni nyako jogo maroka baby na. B. Omari ko na ka oran. Makuni ka do no gigi koro. Gik machalo kamage mana kono Lucy ni Lucy. Koro kumucho pele. Manyo maifa moro makoro wanyalo neno ka kwatimo. Koro ng'ama nyako to koluongi tibiro ka midhi nyalo koso koro koso is 1/9
Because it's one. Ng'ato wacho ni asango gigo adieri, gik miwacho adieri. Nitie chi moro mono watimo analysis kodi behind the camera. Yeah. Ne wacho ni nitie jokombe moko mawer maber. Yeah. But nitie joma pong moko giwer maber moloyo moko kata giwer marom. But ng'ati yudo ka pong molo wadgi. Nang'o nikech yudo ka ng'ani mielo gi chuma ng'eny, ng'ati mielo gi nyiri mang'eny. Koro koponi mawer kodi maber gimatin kata waikore. Nitiere probability ni nyalo pong moloya kaluwore ni nyiri ng'eny kore. Kore neno gimatimore niya. Mokwongo, my advice to upcoming artists. Ka inyalo make love songs. Iwacho ni koro nyalo make love song. Yeah. Kapolo ni jathum, upcoming artists nyalo make love song. Perfect. Los días perfectly. Esta con ni chica di kuja leo wiche madeni. Yeah, perfectly. Koro kapolo ni nyalo loso love songs perfectly. Yes. Baba na los días vini asukan. Nikech nyiyo ero. Ni chieng' mare no winji maber. Chieng' moro nwadak maber. Sugudugudugudu. Kata kopo ni chieng' moro igomba. So long as you make love song, must perfectly. Kagik mwawacho go kwan mwawachi. Kaka giwache wan mwawacho nugo kaka giwache okacha giwacho maber niya. Joajawa mone mating'o kendo joajawa mone maduoko. Koro wan mwawacho nu. In fact opo ni atuwe live ni to mani we Jajawa moro neno live kani bulu. To kawuono gosa fwenyo no se fwenyo nikech nwa sende ko nugo wacho kaka mon uting'o joge kumari chuno ne nyaka wanyiew wifi koro. Mado ko nyaka wanyiew. Wifi niti wanyiew wifi dog. Wanyiew wifi mwuotho godi ofuko. To kile wacho gimoro bi nyalo do bwana to gino kaka koro ginyo timore bwana. Ok ber kata matin koro. Ne wacho gimoro. Kaka ng'ama all with the content. Gini with the content. Okay. Gima temo wacho. Jathum kanyalo make love song. Yes. Perfectly. Make them as many as you can. Yeah. Nikech joma nyiri go ero gik ma kilo isia. Otimo. Bwana ng'ama chan ngane ene mo se dio ka odio na nguburu. Ng'ama na nguburu. Popo mawacho. Ni wuoyo med wuoyo. Ineno love songs gi. Wuo. Ineno gikilo isia. To joma nyiri ero ga isia. Feelings. Iwinjo. Gima kelo nyathi. Jathum maber. Lakini upcoming to dwa bere ahinya. Aja ober. To gidown going. Aja ober. But sita. Yeah. Ni umetofu yenyu ni sita bwana koro katenga manyako mono support cha bwana. Ng'ama dogole piny. Promoters, managers, team managers moko mabe yangi ja from pay by the way. Niti magolo was last time I talked about them. Niti yok magolo you. Let me tell you something. The keyboard. The drum. Manager. Jajawa. Jogo niti yok mai jogo niti team magolo kula ji piny ka kise chopo kodi malo. To keba ni takida ko majialo. Niti it is true. To mon ge baby ti be wan gi mon magolo ji to weyo cha komo yo mape ko so mon to de gi nyaka tu gibe ki rumo ki dawo go di ki we ya ki ba ya majialo mostly you doga ka monegi samoro o show cha ko maber o show jaja winjere kode kidonjere relationship gi jaja jaja ja ko chwanye koro ngenya ko mari ma jogi mari to ne onge wan ne bad leader to koro ni o mari ni jaja pi chwanye baru chiwo musiki chimo ngene urumo ko kore kaka network timore ni ma wewe nenda urumo kata wae koko chako
wanto kwa chako wali kesa ninga tokinya wachinia ti mali rumon kesh by the way onge kumoroma seti majina amu wachinia ti ana sanga ane makunya kwa makosa na ade nikechi ngeni kako timoni mato kwa dede mbele watimteme iwacho wada chiel to kaso okanso ngeno ti chulo wagine watimteme maracho wa postpone kata live ni igai kuri ine ma igo wuyo na iro na ko watimteme no kwa wakungo pimi yani to watimiro watimteme chageno yin tima nyea wangu machul ikechumani tokoro kwa dede nyewe ne kono ndo temgi mari no malala le mato mau kwa de nyane nyewe gisimbi the hot spot ani kono lusi ni tiyo pesa yangu kiti lusi seti 1000.2 1000 pukete so bagi wasete bwana kumali pozo lusi ni pesa kwa ni mbili yani pesa yani pesa tokumari yani make Joseph wachani umari aneni tao tafuani toke nena andofu anakoro wa manu Joseph afuani karo mari Joseph okotho tiene nyeso chele antao Joseph dakini nena ngatu no tereche mukachilungu na moja ndo ngine nesa ni nani Kenya cinema samba kwa sababu oksamba Kenya cinema tendi cha hotel maduong ni lo na moya rango sana yao ungani ukagini publicity kwa kwacha kwa dhene mbele wachore rango mekore stable kasani yao ikmaisani yao luchiketo diga tugire bwana gire zivire katugire just you just feel your call just been pole ya tokati kungu matek no mari ya bakore pana zongore pole mozi sichele kaneni na kaneni kata mateni kanya pani koro sawa sauti makoro watemo asango winyo setemo kamacha we watemo ne sauti winjo nale sauti okay sauti noga be sauti okay or sauti is not very good aro winja ne sauti kanya pani koro sawa sauti makoro watemo asango winyo setemo kamacha we watemo ne sauti winjo nale sauti okay sauti no madongo sauti noga be sauti okay kanya sauti bwana wapo wale bwana negi ni weze tudo aya wachako gi comments pio mondo koro wachaki ma very serious nyakoro muginga makore kodo jokanyo ne ndane no Mariandi manilongo ne Nyarngesa bene kacha endo all the way from abroad aneno ndogo junior bene kacha mano koro jangolo mano be all the way from abroad ndogo junior tore kacha ni iko sawa iko sawa mano Lucy Kate wacho ni iko sambamba iko sambamba sauti winjore maber nyakwar Alewi official is in nyakwar Alewi ni ngwarom sani to podane studio manya talk live mondo ane ka kwatimo koro ne wawacho ni ai ngamono onge network be no sebedo ka chando wakanya no wacho ni tiyo gik meyo lama de chula na wacho ni yes Jojawa in general mostly itingo ge gimine joma mine matingo ge to joma mine semse mine ge e maduoko ge nikech yudo ka to be sincere jathom ka chako ti yudo ka gik mang'eny onge iwinjo not necessarily jathom but iluongo ni wasani artist obed kata comedian kumare gene iyudo ka ng'ato ka kumari samori chulo ne ot awuo dong go biro ka mondo wuo doga dance kidongo olaro mon ka
Kero MCs my baby. That was the time my uncle Sam no konani. Mana. Ashoni bana. Likumbe si likucho. Alingeni show ema. Diro ema na ema. Ema na ema. Likumbe si likucho. I didn't know the chimo ngani kona bwana. Mera tangu nyini bi si likucho bwana. Uncle Sam. Uncle Sam biro majani kisho every time. Mimi manonga manori embesho. Hai ka bwana. Bugi. Likumbe si likucho. Kwa ingeni kakana neno ki anaka kosa kokiluni ankosa msong. Bano ka ngini chimoro ginyala la ruja lede keke lede gina lede Jaledi. Iti dwaro njadiria no kagende de soka jeri kamano. Le penye ne ko le penye ka ugo. Ai se woyo bayo. Koro no wacho niya. Ka artist samochako odwa support. In fact ngama dware support an upcoming artist. Be it Jathum, be it MC, be it Janga, or Namachako Duaro full support. You know, and in most cases, women have taken that position. You know, most women have taken that position. Nikech iudo kage konyo jowage kata from sharing, doing all everything, financial support, gikmokumachalo kamano. Ndano siasa jandire gara wachimo mane trend siasa ni campaign go nyoka nikonia mine wa untie mine nyalo koloko ni tako ko chikini mi to me and that's the truth dako ko wok ni penni do konyi ngama miyo ne okonyi ngama miyo nyalo konyi might be bit surprise and samoro ne giga magoro gi yoro na nyaka gi screenshot kaka idao legi yawa to my picture boy my name is Kiki guys status king go na sango yes an artist one wake akide gele artist kaka artist mok ne gine ne gine to leo abali ko magi mo mi adop no kigine no yene na ka ko ti ko it is just a stage comedy okay wacha dier gine no be wonge wacha dier bwana ado bwana gine dinyal kata koro wini gine anto be okabere gine koro ni iwacho ni jowage to giwuok piny gikonyi en mani koro gimane wasewach mokwongo intention ama samoro but antingina pogora kodi nikech kata intention no aningina ko awacho niya koponi ng'ato dwaro mana giri mar lach to nyalo neno kakutimi on my side I feel niya you should give that person nikech isebedo gi giri mar lach no for several days to poko konya isebedo mana kilayo titengo tidwoke ilayo titengo tidwoke cut this person has come out mowacho niya I can use this your thing for urine and generate you income what this thing of your urine itengo tidwoko baba itengo tidwoko mama ani soyo timi imi adongeke soyo kore kubi pesa mormote ikwonge soyo timi baba webedo ne tengola mani lungo ne jabat makajuno no wacho ni no temo jiwo joma chuo ni we kana gino ni webedo ke tengola samore soyo timi bedo kitengo lach ke kwayo tichiwo itengo tidwoko baba jomoko to nyiewo geche to ini dak ne tengo tidwoko okay pero ineno pachino ito jomano sitio gi pachino but what impact does it have kawona ogira mar tango la mar lachni idware ami iwinjo ki yene ginene ka tiji luor papka be luor gi kaka ngatu mi samoro ngano winji standard moro okodwa kata ni nyako wadi moro chaku winji somewhere koro kawuono ngani dono konyi itengo tiginene ichiwo giri mar lach ng'at ma nyako machielo bo yudo ko kanyako machielo mabeni
ni chuny mar konyo to bende gi pesa makata kikona kora ni hawa ya watu koro wifi wani chandowa kon umari wifi kini bi ka umaro itaon iwinjo kendo mano bende ojaki bire gine ichiwo ne kari mar lach koro ngeni ya machielo mai konyi ni me uchako goni to landi mak pesa maonge kumbe lakini landi everywhere koro ke ginyo neno nyego koro molandi everywhere koro man challenge mo bedo ga jawo nikech iyudo ka ngama supporti samoro supporti to tuo manyiso no supporti to onge gi chien onge gi chien support ochwadi pesa lakini onge gi chien koro iyudo ka kanyo te modwa gore go noma kaka jojawa iyudo ka ngato setengne jamna to jamna motengne cha koro use jamna no mondo odhi okaw go moro mang'e ndekni nitie jomoko moda kata mane e ute joma miyo mabe mano krach lakini yudo ka koro nikech down falling artist oda kuma gida ki utimo mang'enyo da ki utimo da ki do kanya ka friend na moro bana mana he was very encouraging oti uratia to no ngama be no tiyo bwana jo upcoming mai Kido, thank you so much Kido. That has been disturbing us makoro chono ne asango wenyo lago wika angno gini but kora neno kamara sango ne to bet them ber inga mono ne kanyo mono neno kaka gini chando atafadhali share gini monikon joka ni gino seduogo kore kwa moke in fact majer kare ne porwa tem gini kore kwa moke ni wacho a friend moro ma was so koro ido ka jagoni ne wago tum to chulo wa maber ugo tum to chulo o chulo wa ma eno won ugo ni baba ineno ka dok mag siling 500 onge gimoro onge mani ngese je ochuli se moro anja jawa ochula siling 700 tade ugo ni baba okimeda kata fe moro matin bana now you the sudden news ni baba no bisa no dak ma od miyo moro an aonge gi wach dak ot miyo aonge gi wach mondo chul fare aonge gi wach mondo chul ni ot wach na en achiel winja kaka kono mane kuma gigi ineno dak ot minegi an dak ot miyo krach na in fact an koponi ni timi moro man gi ot Nairobi ka luonga dak ot because gima miya stress Nairobi ka so far et chulo bas ineno kaka ino man sani in comedian in yonge gi kambi moro ma wachi ni andiko joga makama sami jako ban jaja wangi jaja ngeno ngi ya bunde ngi ya drum ngi ya manager ngi jok ma bonsai ngi jok ma club ka mugina bengi koro sami sa de da kod mioni jok yonge kuma diri ude chiemo kuma gidi jaja do yutu kanye iwinjo ke wasi ne kitako kada kute minege shock gipange to donge mo wacho ni ko vi magadore onge sokoro pangire bangire ni baba wani change pango kanyo panga ne winyo maber opango timule opanga ya mordi kali nasra ojoga bende me nasra okupanja kombe wa maber wa bwana sango an bwana dipogora kodi the only problem we are koni ngambe kuma problem ayeni tama lenga koni kuma problem we wakoni neno problem na ina chel ne o magare ka un kan wagore so tangwa gore kungi winja ame win suggestion na an awacho niya koponi ngato nyalo ka by the way I'm addressing you in gi ot Nairobi donge idwa na daga e odno sawa come and take me I'll stay there no I don't have any problem so long as I'm doing my work aduga da ana ungi problem I need some time with you dad darling I need some time with you yeah it is some time to know be some time no but I think man go teach no some time no what is the work of manager koponiati ni isewa employing ato as a manager the manager should be responsible of looking for a show. You should not blame an artist for looking maybe monopag teach manachiel and kaka artist I also need my time. I need my time. Iwinjo gimarache niya opang na show taleo niya mulo miyo mupango na ot ineno mano to now you are not an artist. Mano you are a chodist. A chodist. To koponea ambende
an gi time na kaka jathum aneno because miyo chochulo na ot embo dwa services ge miyo is right ochulo ot odwa services ge omari akoni ineno mine wa mine no odago wage gimoro ntie kane sex modagi an miyo poko daga modaga walung ni no daga an kikiketa ka ang ni jiwa chinye chobi no an we keta imiga jawa modaga wanja jawa mine wa modaga wanja jawa nitie gimoro kane sex unajua sex is spiritual nitie onyalo gik kumoro ma ngani nyakoni ki nidogo omera kisirano okpange isigo majini ndiye moko makisirano Dawi Lucy wachone ya Asango is right kopo ni idwaro promote jathum promote kuma entiere ok ber kodak kodi ni omuli. Thank you ok ber no ok winj my point na ngato nyalo chulo ni ot to kidak kode it doesn't mean ni koponi ati chulo ni ngato ot you have to idak kode okonyiso ni koponi ati ikao ting mar ngato then nyaka idak kode mane kuma pogora Asango wacho ni like somebody should be responsible of his own bills. But ambe we wakoni an problem na no ken yudo miyo ma support me dak go mitimo winjo giminje to no mago gin gik mokare mopogore nyako ma kata miyo ma chulo ni bills gi where you are man is quite different nyame dhi dak e ode gik mokare mopogore I gotta go lock the door kanya I need you Oloro. I want to go and meet Samuel. So someone send a message more to me. You come only in the spice. Or send a message more delete. Call delete ka corona sana. Kanye mwati mogo maraj. Mane point mana bi ne ya. Kopo ni nyalo yudo ngata chiel man gi gima ni onge godo. Ni onge ge pesa. Manyiso ni your focus should be oningo ber kumora chiel. Katinga manyako be focus oningo ber kumora di. Achiel nikech joma nyirigi gimbende on the other side angwe binege gimbe okene gin 100% we amba koni iyudo ka ngama wuoyo sekao miyo moro nigi pesa of which is good kech ngata wuok dala gini biro manyo pesa no yude miyo no I support 100% kidoja la si pesa gole sienda miyo ja ayuda achoya 100% nia kaumiyo no nyalo mi pesa mi manyo kaumiyo no the only problem eni kori chalo ka kumari chaki yero sianda ichaki manyo ngat maonge ge sianda ma de chako kao pesa ma miyo chomi monde yudi sianda ne akene yuda ikichaki yudo koro ngama nigi gari miyo cha support to komi gari koro yudo miyo kendo man gi gari koro ichaki yudo iriembo gari ichaki yudo ngat moro makoto nigi ot maber minyalo dhi gi welo kechinti dake bed sita moro kumoro ewinjo ichalo mari idake bed sita moro ma is not good ma ke poro ni kier te nyono dipugorecho ineno gigo you are in a self confused kori yudo ka joge dwaro ni ete yud gik ma gidwaro te kum nyiri mopogore I think that is the only problem ma anyalo wacho nikech ineno kata scandals ma wuok gi iyudo mine no support wagi scandal wuok nikech odhi yudo ka kare kata friend ne moro ma gingiyo gogo sana beni kare ni kode kai koro miyo chami pesa ansa ikanyo kapoko odhi mabor ineno gine what brings this problem is you know ni sani minege sani wawach kaka yudo dem moro ma base pero ke gom kata celeb moro duong yen inga ko mai ko na san bala ko maga mata an gi dem na bal an gi dem yeni wan gi ngane ko go ngene mo amani ni masani gi vera sidika ni gi vera hey congratulations loka to minegi be the same engi omari celeb majajawa ma nyatene wer maber malich here nyatene ber odwaro ne samoro kata ka gidhi giromo gimoro ki jo pesa gin ga giromo mine ma jo pesa gina giromo gimoro samoro gidhi keto tel moro gin ga jo pesa ino lo tu sungi seche go to nitie gimamo mano wachne tin dako kile iwinja mine ka be koro biro dwaro mani kaso ntiga makosa mama bisa mumini mara boy nano tiyo malaria o digital
Boy nano to kitanda taluore. Kata wer bage kamano. Mani ngini samoro kawa kama ngoro mapokutegni mai. Pokotero kaso winyo ka made osipele manyiri okon boy mukati nene pako ni boy ni. Atu duonde to commit na. Kata duonde commit kama. Kata duonde commit. To kita boy no beler ka chiena. Wena uwa boy nani ya. Wena boy na. Miri da ko pachelo winjo, ni ka chiena to boy ni lere. To samoro ben ki sura mo minyalo wuotho go, ngeni ki sura mo minyalo wuotho go. Kaka waji kaka koro kido en boy ngato. Koro ngeni nyalo ngeni ngato munya. Kido manyoro no thoni. Rest in peace. Rest in peace kido. Koro. Mose rest in peace no. By the way Kido no golo thum kacha mono miyo nyinge landore kamacha no golo gi sanduk. Yeah. En thum mane Kido golo gi sanduk koro koro pichni ke mono trend all over. Kaso no dhi otimore marach ni Kido kare no chwanyore gi ex ne. Koro ex no retain sim. Emo miyo simbe menyeo gi bericho. Donge ka wachore. Wege gidhi chwanyore gi nyago chapachi oko paro ne. Nyago chano nyeo ni simu. Binyiri achil mowueke. Demo no post no tho. Rest in peace. Kido. Rest in peace. By the way. Mori kala ki yaro chelo wakiwe. Yaro wakiwe. Kod ma polo de be. Koro ineno munka ma osipni ma gine nene ma ja pesa ni introduce kuom gine ma koro gibiro chako gine to koro nge atung dhako okleng. But kanyo be joma mine timo marach. Joma miyo feel niya ma be ingeni osebedo ka tungowa gi joma mine moyudi. Nyako yudi ayuda ka imbe innocent. Iwacho ni bwana nyako ni modwa hero nyaka chieng. An koro amako Mariandi, adwa hero Mariandi. An amako Lusiket. Adwa hero Lusiket. Then Lusiket feel niya ne kumantie kone ni ngato nyalo gajore koda. Koro mondo me kik ngato gajore koda, Lucy kao pichana to keto edipine. Kasto oposte status ni abebona. Aeri seriously. O feel niya ni osekiwa mondo ngato winji ni that person is already booked, not knowing ni on the other side of marketa. Because somebody will ask her, to boy ni ochalo ng'ama kare ni kore kia Omarinach. Omarinach kuri ngene embo dhi obedo interested makata no onge gi interest koda. Obedo interested ochako follower, iyudo ka you have a new follower on TikTok. Vivian followed you on Facebook. Vivian liked you, commented on your YouTube channel. Zaidi chogo. Vivian, Zaidi Chogo inboxed you. Mia WhatsApp number 0712. Such word. Zaidi Chogo WhatsApped you. Zaidi Chogo received 10,000 from Zaidi Chogo. Man go kadaka gine. Ingeria kadaka nene Lucy. Go Lucy get go kadaka gine. Kala Osekonyo chinkuro. Lucy Chogo ngeni 10,000. Lucy Chogo has been giving you ge kwandi moro mofo ibede. Ego kwadonea. Kanyalo mako Zaidi Chogo to gi Lucy Kate. To Lucy Kate nyalo miya kata mna 20,000. Momiya gacha. To maketa be. To nyako to Zaidi Chogo ni to miya na 10 ni moro ni kato ko maketa to sawa. Iwinjo. Ora 10 ni. Koro gima dhi timore marach. Ni mondo mi Zaidi Chogo be inform Lucy. Ni embe no sedonjo kanyo. Embo dhi otimo fuo. Ni nyieka. To dhi okawo picha ni embo keto. The other hand. Koro Lucy keto oketo mimakori kama. To Zaidi Chogo to kawo poster makinyi gokinyi. Manyiso ni mare current. Akeni winjo gini. Kasto keto embo keti to ndiko gimore status niya. Support na boy nani. Imagine their friends. Koro on the other side, nyiri gibikelo collusion. Iwijo. Ananeno ni akopo ni eti usebedo agreement ni ero ngate support. Ke bere kode ni mangata gimitim. You can monitor his ways. Ingene to chalo nade. Kopo nu neno ko kwanda mana wirigo. To gimoro mar ni eti idwa market ngani mundu jingeni in kanyo no. One, it is making you to lose value. Nikech kiny kiwerigo mari. People had already
non ni ati ni un gumari ima kasango wenyo asango wenyo chake degi chake yudo ka karo chal ma gumari ichaki bola sango ngato chimbo no penyo na ngato ni ninga ndita ukume ni ninga na sango wenyo otia mo ogaja Yupayuki, dalo padrini de cho. Kore ni tiere. Do, el gaji marach bat. Jaja wa sebedo nyingi kisa ine na jaja. Kore in chuor mon. Yes. Yeah, kore in mar ngata. But ena ni ajawa kethore nikech tama mang'eny. Iyudo dhako mumiyot maber, but kore idwaro gari midhige odno. Tiyudo muyimi gari. En loka gari mumi. Umi. Kaso kore idwaro ng'ama ubedo go mbele gari no. Lakini yuda gari osemi. Kore idwaro ng'ama ibet go mbele gari no. Munya chamo go pesa. Tingeni mostly jok mibet go mbele gari go geche mok geche gi. Gionge gimoro gine mi idhi yomo gi fuel mar ng'ato be niti ma olo fuel eni gone ga simu niya hello bebe gari nadwa dhi e Osekonyo okokone ne dhi yom ng'ato kati wacho ni wadhi e show takwame wang'e no awepena adwa dhi mito mari nash ntie mamo ne ubeni waloso kode mari nash ang'e promoter koro gacha to onge fuel Custom. Ing'eyo okwach ni gari ni be mar ng'ato. Koro yudo kan tie miyo mawuon gari ni. Koro kan tie miyo mafuel gari ni. Koro kan tie miyo momiyo kuma gari ni nende. Nikech jagari to komiyo ng'ane ot. Koro kan tie gari ga bibet kodo mbele. Koro kan nitiere ng'al makoro miyo jathum pesa monyalo wuotho go fuku. En pesa re wuotho go fuku. Koro ng'eni ja pesa wuotho fuku ni ete na round. Ena round. Mokala gari jane no de kata samoro no uso lepe moko to kale botik kanyo ne kose kale botik ne to ngendo ma mari ya muri ka walufu ni makulu kalu fa bichi ni magulweti magonetie koro anjaja wadwa ne ya kodwaro full package okongo oyier nyiri kech mostly to be nyiri ma approach mostly there was a time when I supposed to be more but I was like adwaro nyako man gi sianda majaber to somo to pachele to war onge kumibiro yude gigote onge the same onge kumibiro yude nyako ma onyalo en owuon en gi tije motiyo idwaro time ni mondo mi okonyi lando shows gi abe ina ngomo ki promoter promoter ne tich kujo o manyo ni pesa iwinjo kibro yudo mani time promote shows ni go kare paro no oge pesa samora all the time to do everything you want but abebo bi obiro abebo de ode but ge pesa di but ge pesa ge koro ge pesa di machane ge pesa to ku promote nge chode koro yudo mane ge time to onge gimoro piere ne mubiro go okibire ge kizungu mokadek mag this guy is talented oh gosh okay ire mawiji koro okinya yudo gite so long as okay nitiere gik ma maybe type mar nyako maybe dwaro mari oselal nitiere moro ma wacho ni in ma wacho ni kada yud kama tanyalo dako iwinjo mari makade yud nyalo dako na midago mang'eny werigo mane gimodwa kono jajawa gimosebiro ka kethonwa en ne dwa mang'eny bed piny ng'inyiri ma in gore inbox wach ni ng'ani ochalo kama ng'ani chalo kama at least ka okenya yudo 100% but you can get 70 like maybe en gi pesa gi sianda sura onge mori bro yuro kane gi pesa gi sura tuti oti iwijo no chako chon moro bene gi midwaro te to en chi ng'ato gik midwaro ko te oweri jigaro to zoom momo en go chi ng'ato ano
Chingato mouse kumeni chingato no le kumeni chingato no to konyi we ni okonyi piano medio no ma chingato ma chingano no koyo kwa somo ngeche uchiel moko bisomo sani tu wang'e gi wacho Matino prado ga uchiel Matino prado ga uchiel wacho niya inyalo yudo to gi pesa matin maromo kati adi matin inyalo yudo jo inyadhi ng'anyo chon gi pesa matin maromo kati adi sani kata kidhi river kuje samoro nyalo yudo ka ikoro ni no an kech taonge gimoro to iso mkati dongere ga so omi mano gima mume mondiko som god angeche uchiel matino prado ga uchiel jasomo kiyudo to som kod inyalo yudo gi pesa matin maromo kati adi achiel ching'ato to biro tieko ngimani nono koro mondegi kata ng'iyo ni mar keyboard baba di to kikidhi keyboard to di but never on the other side Lusiket wacho gimoro Lusiket wacho ni date jajawa at your own risk kaso wacho niya kato bet muna nyara jao mani ngeni mu mama Lucy ilo gania Lusiket aberio matinda de wacho niya date jajawa at your own risk kasto dhi mbele komedo matinda rio kanyo wacho kato bet muna nyara jao Kada no bet muna nyara jao date at your own risk wanu wa Lusiket aberio matino wacho wange watu cheke chiel kayo achiel wacho wacho niya date jajawa at your own risk to dhi mbele ko wacho niya matinda rio wacho kada no bet muna nyara jao at your own risk mama hallelujah Lusiket mumbi no sawa Lusiket mumbi no mano mumbi sawa kabisa jambo moto penyo kuma studio ntie sani pode wa wangang nuakoni but inyalo manyo iluongo ne African Master Studios mani iluongo ne zaidi gogo dwani obie studio ka iluongo ne African Master Studio it's our host. The producer is Kido Johangla. Inyalo manyo Kido Johangla mbui kanyo to obro mi details. Pod wana ka chao ko bi wuok. Wan gi Kido Johangla en won studio ni osetho lakini osechiel. Ata dhano nyali Yesu ma jaluo ali ma yuta chiro Kido. Koro gimono wacho. Nitie kata jothumbe wa mawer maber. Wadwa michiwo example by the way koso kiko chiwo kaka nikona chingjo. Ano ga luor. Okay sawa. Me ya jothumbe ariyo. Jothumbe di ariyo mineno ka ni giwere maybe gin a level moro but ko ngato ingo wadgi gi fan kaluore ne en gi nyiri mang'eny molo wetegi gimwa wacho ni mai ka okni wan mo wache mai kaka ge wache kaka ge nene oko kaka ge nene mano koro gima gineno mai kaka nene oko kanyo but giluor wacho gima ntiere sani ntiere ngato ni Elvis Kadori to gi moro maneno ni Uncle Eddie makoro wuoye jok makoro biro wan gi papati papati gi goloko ang ne luar gi kachela chiel papati nitie wan gi papati wan gi Elvis Kadori wan gi Denzi wuod nyakuchieng sane biro wan ga ungu wendo aungo nitie an ga ungu wendo wan gi ngane muero nyanya kachni wan gi kaka Talanta kaka Talanta in fact ko wona ngi shoko moro machi na ronka okay kasto finally wan gi ana longena de mama na tunde elugene ana mo ken Elvis ngane mo ken Uncle Eddie Uncle Eddie ni second list ko ngene gen chinja na kunimba ka Uncle Eddie gi Elvis Kadori gine upcoming masane wang'ia sana koro iwacho ni mudong ka walwar te wadongi Uncle Eddie to gi Elvis Kadori lakini shomo goyo tinya timoro kanyo chawa kum Freddy Jakadongo ilunge ne Jaoganya ni lungo ni Uchieng Uru Ganya
Rigo chingulu Kenya. Jamagoya. Jamagoya. Omole. Omundi Jamagoya. Omundi Jamagoya. Mano kore official mare. Omundi Jamagoya. Wero live mame. Manya ko tom matu beru pen kama. Tuwono melo bande matuwong. Ka wer borum wero ko menege. Ban nyenda Ana were na de mama. Tu ika ko Chichi ni ma kinda ni mabere mo miyo tumu yuak kawuono. Bas. Kore neno kai ka iwe kata ke goye gigi. To jotum te ka goche gigi. Samoro winjore ma meet molo live performance. But ya teacher live kama. Bana dong ma na de kumoro. Mo ka dok wache kumuko ngati bana de. Nataka wuku pale baba wa de kuchu. Iwoku artist maduong iwoku momone. Aneno ka Otin, my artist managu no sani pon new job to come upcoming. Eti analysis. Makore kelo no aka. Every Saturday wakila jawa analysis mara jawa. To wawacho ne mana kaka ge wache. Lusike dosini umundi jama goya. Umundi jama goya. Koro iyo ka umundi jama goya ni. Kibedo pin. Di feel ni emielo ngato kaka ema kaka indan ke kata Baneno is very organized. Baneno is very organized. Kaso ko tuma cool maber. Watch maguko kuomi. Biwinjo. Wele ko mama tino chako gere pagala go di jel. Ango miyo ko wer maber. Te upcoming. Kata ina winyo mana ke wacho ngane. Iwacho Elvis Kadori, iwacho Anko Edi. Okay. Ni kana di show neno. Na idoka en gi joma chuo. En tumbene ngeni tika ka irate. Kaka tum trend. Tumbene okuringa inya. Yeah. Ntidi mo kuchin kanyo cha tumbene ma mu angu ku friend. Tumbene temo ringo to odiuchu. Apan promotion nene ni pin. Yeah. Chaka gi mapoko donji dege. Poko yulo de. Wado lade. Video. Okay. Oto maber. But kan kurangi o mano koro wer ma wer mo kiti ground. Yeah. Nothing oto. But koro king yo trending. Chwari oke. Ematrai. Katalanta. No, Anko Edi. Gi Elvis Kadori. But mostly ngene ki trend ki chwende ma this love songs man you take go. Yeah, love songs. Okay. Yeah, mamia give them a bear. Koro between the two. Anko Edi gi Elvis Kadori. Anko Edi nyalo de mbele. Ne Elvis Kadori. Nikinda neno banda Anko Edi yani wakora mokeye. Anko Edi niginyiri. Wala uwe. Kenya jiti kesho nime. Soma neno kakapono ni chalugisho moro nyo neno kajaban makajudo. Ani tendo ni kachale. Nyiri. Wendo. Kori iwacho ni Anko Edi nyalo bago Elvis Kadori kalore ni nyiri lowe. En nyiri mabeyo. And then na sene no wakora makoni bande ne kanyo. Ngenti jo tende moka ya jawa ka. Makesene ne bande moro. Tingengere. Ndo nyalo tero ngane wuodho wacha. Wuodho moro mano we last week. Oh, kocha. Kocha. By the way, rest in peace Osama Daktari. Osama Daktari no ngelo rengo. Yeah. An kuro ngama bolo sapoda kia. Baba Osama bolo sa. Mayu ngilia sa. Azana ngama ngilia. Mano jago. Kalo so koja gwengwena musiepa. Apoje grada gruki. Ena musiepa. Aba ya WhatsApp group. No. But nintika kan wasepango. Arona le me do losa. But ongesi. Goro kana kunena ko ka trend ko kayu. Ngene sama podoto. Okote ngoro mbe. Na secheka na semanyo dela di. Angwe na do pachel. Wala bibi dela bi. Be marete ngoro do ngana. No problem. Koro, what ne podo dembe? Yeah. Anko Edi. Anko Edi de maber. Ka podo no ni po. Jini pole fail.
To Anko Eddie nyalo dhi maber maloyo Elvis Kadori. Jama na Kenya neno kose dhi awinjo no dhi e band moro madito. Mano nga? Manager 001. Oh. No, se dhi kumoro. Awinjo no se dhi to Pokoland officially. Ledo no ledo boka. Awinjo no se dhi ga ngane. Ka Tony Ndiema. Ka Tony. To ko ma Tony Ndiema ko indonyo no ngi tiende. You my day. Aye, wato. Oh? Wato. Asa ko yo ke to gini. Iwacho ni Charlie Benchik odhi ka Tony Ndiema. Charlie ka gimo odhi ka Tony Ndiema. Charlie. Poko landa. But Charlie ni Benchik odhi ka Tony Ndiema. To wakiti ne odhi. Dikeche mola ne ko bro wacho de. Ni odhi. But odhi ka Tony Ndiema winjo kamano. To odhi ya wana. Na ponde ka yudio ka wenye. Apenzi, angu mi waguri mateka maniko poni ati odhi to. Do ngeri sani bo jama ja sani timo chuma. Kori nyalo poko biro man obiro ni ne. Toko mosi. Obiro ni mokele. Obiro matimo gimokele. Toko mosi. Asago kato baba. Asago kato gini no ma wakar for the next show. Wawe ledo negi show ma next. Wakita Gada kawono no we but Joma mine. Yeah. Kata Tony Ndiema no. Tony Ndiema no waje jana ngi okocha. No. No. Okay. I don't care about problem man. Oh my. Serious, what is it? You makuri baru ya kenye yaro ni okay sawa. Very soon. No ma boka re at the same time. Omako gikmukare. And it is 001. Gastro. We're bogeyo. We're bogeyo. By the way, what do you wear bad? Not bad. Wait, yeah, Koro, ana ko nyadi maber. Video manyiri attend. Okay. Yeah. Show ndio manjo manyiri mtie maber. Koro, onyalo. Akano nyecha no for the next show. Mama mi pale ndio to. But okadwa ni chalo ngama soka by the way. We kabisa. Koro. Tiluro to ni namo. Ukaluro to. Okay, sawa. Anonge ngama by the way jogi ongeyo ni anonge ngama luoro. Mano te nyalo duoke gine. Bare ya. But again I'm Tony. Identity Tony. Ana ko samora the enemy be our Next king dog. Mantoni. Koro. Elvis Kadori. Gianko Hede. Kijibani yo will. Tony Ndiema was just by the way. By the way. Elvis Kadori. Well. To ango ina idoka. By the way, akian juke mo gi chano wondo. Ayiro ka shone. Donde utegno. No audible. Uwinyo gimo wacho microphone winjore maler. And then management ne bana no kana ber. Aneno ka en gi yawo moko ka bende. Manyalo tere kocha. Okay. Koro makosa ni da sama botho. Koro ang no ngado loka. Nyalo ngado loka. Dowa ni goriga. Yeah, ni gori kitanga nyika do ngabate kacha. Koro mago yo tere. Pura wenyi to ni wacho ni oyengo Elvis gi nyiri. Ni wacho ni Elvis chuo mielo mang'eny. Elvis ni chuo kendo mana serious. Moko biro madho kata gimi madho. En gima serious. Tim choka na kan gi Elvis Kadori. Kendo follow maber. Mi wacho ni Elvis de bed ni ati nyiri mang'eny ni toke to de koro. Opong mara. Jama changine ne. And then na yudo ka keyboardist ne go thum ma danceable. Gene ni keyboardist ma
keyboardist owaka ngane owaka keyboardist mago main owaka chule di machon owaka ngane odosi ya suba keyboardist mago mane wako dos chakodika zaidi kane pokolede ni Ango matimo gini? Iwacho nango? En gi keyboardist mono waka kaledi. Odosi. Kireja zo. Ane man chule di mugi. Makasto ledi to. Oro lelo wera wachera. Manonga. Mailuongo ni the super Sato wan kai niga sango winyo sango daktari. Makoro jama makelo nwa watimo yaluongo da jawa analyst. Wa analyze. Watimo analysis kanyo to no la manye to kayore. Watimo analysis mara jawa. Nikech ok ni ati watimo ni mondo me ni kata ni orach nwa to watimo mondo me oluoke obed maler. Iwinjo watimo gimiluongo ne ajawa sanitization. Wa sanitize. We are sanitizing. We sanitize. Koro wa sanitize ajawa. Koro wasatimo analysis wayudo ne kendo wakam to conclusion ne joma nyiri to emabeto sitingwa jawa ni malo kabisa. Joma mine iluongo ni chwech malika. Alafu nitire mine makuma be in fact on go be congratulate mine makisumu. Mine makisumu. Bali go segolo jaja mang'eny oko. Mondo Kisumu. Awuo. Wadu wachi? Fredi ya kadongo. Mondo Kisumu. Awa ba kakede. Donga de maber. Fredi ya kadongo. Mondo Kisumu. Ayo kwa ngane. Jamana mana ongelo rengo ne. Abene. Abene ja chiga. Mondo Kisumu. Ndongo jara. Mondo Kisumu. Odongo sewag. Mondo Kisumu. Akini Kisumu ka. Nyemoro kana Prince Kafaya. Be mago Mondo Kisumu. Yene moko winyo scandal kanya kanya ne mano ka otie ya be. To this toto. This toto be ne Mondo Kisumu ka singe gima tumre ko this. Ne okia ka kerengo ke mara Mondo Kisumu kapok Mondo Kisumu tingi mala sari kubiro na hiyo. Yeah. Yeah. Obiro manyo mondo makairo. Mondo wage kwa dhigo. Wane mwenge kwa dhigo. Kwa dhigo mondo madaonga. Yeah. Koro. Watimo conclusion ni joma minegi to are the key factor ya jao. They're the key factor. Joma minegi gin a key factor. If wakwang'iyo the factors. First. Players vehicle. Mabe mane gari mane ingarengo. Mone manong'eyo. Gajutugo. Nissan. Savana. An mane gari mame indo tinga be onge kuma chielo indo sitinga. Nissan. Marjo mone manong'eyo. Tusa even no giloso nyaka WhatsApp group moro kanyo mane solve fans mamine manong'eyo ne. Inda gari moko en gari ma white. It wasn't like it was second hand. No, but then second hand upon no thing upon a year to naging yame mon. Mato na kia. Osogo winyo. Mawura. Baba. Mon. Kani do de malaya. Ni di ko kosogo. Amne ni de everywhere. Yani de matanda hand. Ilungu ni third hand. One ki second hand. Kuro third hand. But tole. Fourth hand. Fourth hand. Tole. Dika tak moko mono seventh hand. But tole. Okay. To gin mon mo biasa jagi bira show mere but even you promote. Le tokana timinare. Lusinya givino tokara werinare. Nyarundo nyakosoko karapaki nare. Tulimu. Mama. Go. Mone otemo
gole oko. Mane gima mine no gole oko. Mine nyalo. Mine no nyalo ne. Emo pija. Pija ka eli. Father. Podi dong ni en father nyaka kawuono. Yeah. Kata sani kidhiti yudo ka joma chuo ma yani king'iyo gi jokong'o moko ma walo jokong'o moko ma serious koro sani ka fata kidhiti yudo jokong'o ma serious ma in fact an kata ngising alfa jelo ka dhiga ka fata idhi madhango Kech kocha ji serious idwa ng'iewo ang'o idwa ng'i bugri dhi ng'iewo gi disare to pong' bath kato meso thore tenti ini ya yudo kata sani ya dongara gi moka par to Messi apargo opong serious ya club biro koni bana Emi watiyo asante sana watiyo. Thank you so much. Nika jani gi maten to serious ema sana dongo. Yeah. Koro yo motelo jo serious gi to mine Awinji. Mon ke mongeza nika gi ya tuma ber koro gitera tera jiri koro ka setedi ka kelo mari nas ka uol koro mari nas be nyoga karingani bi goto madieri koro mari chaka promote koro ke ni baby na mari nas wacho ni wakonya gi gimoro kanyi ma dong ni na kaka chinja no gon wato mani gen koro baby wuoyo kodi. Hey, but ite miteno jathum. Wawachi ni anyako atero jathum. Ateri iri jathum. Winja. Wawachi ni koro kido ya obanda na. Awinji. Koro toga ni ngeni kido no wasing'iyo go makoro ane kido ni ga gi namba na. Winja. Koro ine makoro ngeni koro wadong kodi out. Wasea kamielo kido. Kido koro ane yawa. Lucia zangu. Okiyo nangi mona isuno ko diko da maber na chu pesa mai na chu tugo le tako ni mari baby na kidoni chamba di mashocha no ko diko de maber by the way na stressed na stressed no komorga kaka pele ngega umari ichiegi ni bedo mbaba kaka baba ngoyo siku tek superstar wajane ya onego kwane gire wakwana in wacho ni count me in wase kwane in you are in koro yudo ka mubaba jam chago gine to kaka mubaba ne tiji kidomoro koro chako timo ng'o urune manyiso ni mubaba chak dong kanyo ma chak yodo geno machielo manyiso ni mubaba be medo mana bedo motivated gi mumama mumama ma motivate mumama ma mielo jothum ma lawo jothum ni ema motivate ga wababa ka to wababa ka no sebiro to gibiro dong ka ma gin koro gidonga ka gigurore wamama chak dok omo ng'ama chielo piny. Okadwa ni ingeni miyoga top 3. Wadwa ni miyowa top 3 jothumbe ma top mon. Gin gi top 1 2 3 jomodong wo many kendo wanwa golo ma number 1 2 3. Yani gin mon ka gin mage top. They are topping. Dok winjo ka ngacha ka wuok ka to wacho ni chwade number 3 moko. Koro number 3 go. In fact jogo ema dhi bedo endline. Yen gini aja wakato giingu ji onge ng'ama romo kodgi mon nitiere kama wakwano to nitiere manyalo kwano ni manigi mon to mon go hinyo nitiere manigi mon to mon go konyo magi koro wapogi e two categories joma mon hinyo joma mon konyo wachag ma hinyo koso para video tu mujiro si pero baba ageo te mono konyo wadwa konyo gi jothumbe ma mon konyo to gi jothumbe ma mon hinyo ajawa wachag ma mon wachag ma mon konyo MC Alex Mapangala following senior Alex Mapangala mara moko la itur mon Alex Mapangala no we andalo mono yudo gina koko no pani ko yudo gina koko tembo de ronyo ne mo godi bedu
tinde ka tindo gocho na ba miana bakia ngauro ne ka jela jet zunya morogo mbona kone to kikono genda Alex mogo la nyake ko entertainment ni ken ni digi morogo no timore ne wach ko ficha ni koro no ka support ogeda koro mapangla gene jo mane dala ni gola nyake gine mar ko do ne ka wuke okay but imagine mara ka bata nanalo ki play you played cool and you are neutral I'm an MC koro ko ngane penjo ne in fact Ogina Koko is a great friend of mine. Kofi is a great friend of mine. Ogina Koko has never stepped into, has never crossed my line. Kofi the same. Kofi and mani gimangeno sete many city ukodenda lumangeni tokochola, but I've never. I've never. Jatume momonenyo. Kofi makarori. Koro Kofi makarori okaw namba. Jatume mamono senyo. Baba no monenyo. Dako men go yenye nikiji. Ere kaka diri moko chon ni Alex nyero ne baya okamo wethembel bago rumo loso background to pare ni podindala wan wanyero gogena Nairobi kadwa hoste machiegni mapangala mondo kore ne kaka wethembel Wera wajo moko fuo bwana Alex ni atuno ke joge kaso oduogo la yake grupo kena Koko Alex makani ni Alex mapangala ni onero koro en seta katanga mungi Alex ani kubiro Nairobi ka anga dier ni onyalo chiedho Nairobi modogi mangato komose batando kwa wuotho ga Alex mapangala Alex kwa wuotho kodi nyangato nyaka mose no mari koro kano tiko di mondi tieka ine mi tieku rikendi do poro tio ka gol clip ko di tagolo clips aya namba chiel Kofi Kadori oinyare Kofi Magadori mono yenyo every Saturday bwana kai me yude gini ma iluongo ne ajawa analysis iwinjo tu kakwa wache ni okwane mwa wache kaka jiwache oko kanyo Kofi Magadori Nambare yenye kata ken mama kata ken wa mama apale mama alungi ni mama oyenye jeni moko na do chemistry ne watiyo gi Lady Morin nitiere ja drama moro niti mama moro no ye offer ne simu ma 72,000 gari de miye okono de dakot ma eno mo di bedo kaka mo baba mar odono liungi ne sili woda band I really love that man. Not amore kigo ne talent ne emodwaro. Ai sele mano kumene kete gino. An mi moro kani oko kanyo to approach abiro dhingwe. Sil kare sele ne manyango. Talent. Sele ne keto gino. Sele woda bandu ne dirigo no drum no go bul. To je mama ne no nyalo biro mawal kanyo mabed kuome to go biro to mama ne ni pesa ne nyalo nyo kongo ne joma ne club te. Nenyo kongo ne yaka wabago mangi pesa. Koro gini loki la point moro. Ineno sani Kofi ne wawacho moro. Kofi mono iwacho ni no kuchuli. Mama masani yango. Niyo ni Kofi od pidegi en wuon. To kongi ni Kofi ni kogosho ne obene ochulo jotugo. Okongi ni Kofi ni ole obeni pango show ni kisano ngama duong. Ole obeni pango show mangeny marom nade. Kofi ni ole obeni tudre gi jok mage. Ole obeni mie thuolo ne mar tudruok gi jok mage mondo mi Kofi ne obedo omed gerore kaka Kofi Makadori. Kofi ka wer Kofi wer baba. Ya Kofi to bere live. Live mi ga kama. Mabe in fact kan analysis mobiro temo obiro bire e live ka to gimoro kuodho ni wadene namba chiel kure ka jakadala. E live odos namba chiel kasto Kofi namba re kore ka jakadala. Ago mangeny baba. Mano mana awiye don't get meeting analysis and inte meeting analysis ar kora wi awache wiye mabe ne wache don't wano wache kaka ge wache kada sadi ko kada ni kwan mando kada Fred dong yintire kani Fred be go tom mi kaga maber Fred number 1 Fred number 1 ibe nyisi ina performance kati kigina ni angani bende timo gina music primary. Yeah, music I did no the primary to ateme college kana gina idwa ni body movement talk how you interact with audience voice body movement
Kaki somo gini, friend nyalo somo mo ni jo ko se boy ka to mni. Tu yo ko jawani. Jawaya kuome. Tu ndi kazi. To se maloko. Tena ka ndi nje ko chunga. Iwinyo. Koro kinyo show na munge manage show. En free kata hon. O manage show maber na. Kata Musa jakadala ber. Musa beber. Kako o interact gi fans yudo komoso. Yudo ka Musa nyen ko kungi man kimoro mani manolo. Woi. Maneno launch era I didn't know ni Musa nyalo luonge ko gre show mar pumbe. Umel sije ko igesa istibilo pum. Yene an poda tire ji piny kujo. Olo laro kek. Ejo madasa. Asango winyo. Ma wanguru ni awe malaro kek. Yeah. Miya joma gine monenyo bwana. Nambi bro miya next show. Coffee Makadori. Siklamoro kabe yingare. Ano. Sawa tu. Wacha ngama monenyo no. Wado ma adek kende. Adek. Nitiere jamana moro kamiluongo ni Nikoda Lego. Wa mama yenye mababara. Imokungu kudu wiye. Wa mama go seni koro konye. Ikone wa mama duoko Nikoda Lego dala. Omiye to kao. Woka mama go no kine ni maber ne dhi kode maber. Mogero ne nyaka onye tools. Sababu go shosho imarati wa mama go tieko. Mano be ngama wa mama yenyo. Number 3 twawe wagi kanyo. Wase wacho Coffee Makadori Nikoda Lego number 3. Sane usipna manke bo makawili be nyare. Kevo makawile. Nga sare kata en down ko kan jen. Makevo ken management. Management mo nyoke. Kan. Do Kevo nyoche wan go live. Wacho ni en gima emio samoro maybe yudo ka ngato nyalo wacho no dog chien. En management. Poko yudo ngama stable. Sani ko wacho sani managers mo madawo do ngasani be nyoche ni oko kan. Dum be nyoche ngi ngato. Sama ko mu kaina anga mo no chokrap that to see chego do ka management aya managers onge ko kama nyalo kinene machana chido ya pesa ni nyoche yue ya ko ka managers nyoche ndio nyaka sani tipo managers gimati mo ni ogenya bulldozer mago podi ogenya wunya road mago podi nitie to yudo ka samoro ka manager dwaro ok ka kitim ne manager. Leave alone the issue of payment. Ingen management dwaro ni samise ya mone ado bedo manager. Onego bed ni kaka manager wacho ni baba watim kama wayudo kaka wadhi wamanyo gigine ne kech kunde moko kama bidwari in person kunde moko kama onego bed ni meet ngane. Seja obe imbe kokidwa nyisore ni in ngane. In sita. In sita te od miyo moro. Yeah. Okay, kuri wacho na machiel mamono enyo Coffee Makadori number 2 Nikoda Lego number 3 tinde ko chako inyore poko inyore kino inyore Kevo Makawili wadhi joma mon konyo joma mono ke gemere meta stage master mama Alex Musa jakadala Musa jakadala mono konyo dok maka maloka Dama tu Awana mawano biwacho na mamit stage master. Igene no kangeni no comment. Ana pane kaya kare. Omakari imi nga mojanya. Mailugo na Lex mailugo ne ngea so munga monde ko comment. Mailugo na sango wenyo. Ne makoro sekao masters team analysis mara jawa bar kawuona mora nyeru chieng mano maka maber kamera kaga da winjo ni MCs belaro mon mago to paro mathin but no problem la rura lara chieng mano maka bolo bet bolich but no problem kor number 2 number chel Musa jakadala Musa di maber keje badelo Oshine aero kata ka conduct himself gi mondego. Okay. Nitenga alboba otemo gimoro mar fu.
to gi ng'ama timo gima ber otime be yani ineno kata ng'ato chwako kong'o e gweng' to yo mochwake go kako time gi gik motimo go gik mochwako go kong'o imagonga wanitie kumoro ni Kanyasumbi ne chwake changa tinanyo aweka gima gidwa weyo but kanye mana deta kaweka changa Kanyasumbi Magoka, thank you so much. Congratulations. You are our provider of Chang. We love you so much. And Kanyasumbi kene de. You know Kanyasumbi chwako kongo. But kidi kajo changa mo. You know kadala kinduru dure. Dalo le. Kanyasumbi kidi you know kan tido ke laro and your permanent machanga nene mogero nenye tinde disi cool mogo ni university no. You know ode mabe. Yeah. Koro the same. You know ka ngato nitiere ongeka ko manage yore nego. Yeah. Ma okay, you know mama gibiki no moko scandal mo. Yeah. You know kanga to mok ne scandal to life modake be podrach. Kuri dir ni ya to kare ngani odagi mon gi kure. Okay. Number 2. Mayom and investments get businesses get exactly. Wa mama go be ko gonna isi be konyo. Shole be kutiyo chudo ko chudi ubiro yudo pesa udok odu ya onge ngama yuagore ni wan eno ka sani musa ni piny but jok mono tiyo to poro sikilian manyiso ni ogenya biro kanyo ko ge yudi nitie ber ayudi kada ka gina ne nitie to yudo ka aya jok mo buka ji wuok under agreement yuinjo yo kaka nogolo nyen mendo ni nga osegolo nyathi moro achiel machielo chato kuna ne ofubuka ne ujuri moro make but sen bebe kaka nuka ne tunuka tena ko mendo mafilisika na wonya gongo monogo piano na asam sam salad awa joma wer ngene ngi deno moko sani geto tinde gine ma gikoro iloko mi kito mi le tijini to no moko no ka be kabisa ayano gini nyochugo kanyi ayano kalawe kalawe kene ka sani performance yolo penye menje ka but ka musa to kana giwuoke to ne giwuoke ne gidwa dhi yaban ma giwuoke jatelo one ka korwaro jatelo kono gene sa it's okay my son, you can go and face the world. If you are ready to go, go and face them. Take my blessing kure ede yoro ka kare ka mana cash mi penyire ni hapa koso ko mono kete blessing chemono yinyo ki mane muzo ni muziki siasa muziki siasa indrela na ni kisama ko dika musa baba iwe maber omari we rigeni yaze ni rigeni musa chuli maber samoro ondiko ni kana lofu mora dio passion fan morole bana dundi sani mit bana be ni loketika kare ka musa yawa kare ka podete mango yawa kadi ya kare mai go promote chake mai no biro shomo kongo shumara reyo mara dego kinene gimo byo koso biro ngecho biro yudo ko biro yan kende yin pok ni ngiri maber si wuok oko ya koro jo thombe maya wambe wabeduru gi patience ineno kaka prince ni ngeno gaya Cinderella ba Cinderella ohit morumo ma Cinderella no rumo kapode nena kaema yo kolo bang nitie jomoko malo tandong japeto ohit ka morumo poka yao ba japeto bende winjo kaluonge ne winjo ta winjo kiluonga gimedwa na tem japeto marwa japeto bende winjo kori moro no adwa koni maber kabisa ne wan kaende gi asango winyo asango winyo ni kaeche YouTube, Facebook, TikTok, Twitter.
Good. Waseduogo ne wanyiewo data matin to waseduogo kanyo no endo. Wakoni maber kabisa ne joma ne YouTube ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Watemo kelo gik ma onyalo miyo wan kaka onagi wadongre. Ok wawach gigi endi mondo mi wapog ng'ato kata watung ng'ato no. Wawacho mondo mi we learn from our mistake and we also appreciate good things that are happening. Bataka endi wan gi asango winyo. Yes, asango makaunya nyati chajara undo tingo pomsa chika po is not calling rebo kipenda can call me Jasuba Jachula we machundi gichiek. Jasuba Jachula. Koro Jasuba kosomano mana. Ana gik mawajo ano ngima padra kanyo kanachia. Okay. All right. Aneno ka jiponi kachacha endo ji mopogore. Akiani be uwinjo hata akiani nitie kaka walal nuge kumoro, maybe unyalo konwa from that end nikech samoro wano kwanyal neno to unene gi kanyo neno. Koro ng'ama nene in minyalo konwa ne to otimo nango. Aneno ka Lucy wacho ni sawa matek onge. Matek onge. Lucy wacho ka pile ni onge seda. Eno wacho ga ni onge seda. Dongi neno onge ngo onge seda. En onge ga seda. Koro ni se wasegike namba chiel ng'ama mono konyo. Wadwa ni medwa reyo. Kende wamiyo gi mana chiel gariyo gadek. Modo onge manyo ga kende. Ng'ama mon be konyo madhigo maber. In fact, Madisco ok de marach. Igure. Koi ke yuwa dira ki morgi. Morgi ke chalo ma Illuminati. Ke por galo de pinyo ya tago ro gibi. Ije ma Illuminati be sama ner ka garo ko mari nas. Illuminati mani. Sani makoro Illuminati ne donjo kuoma. To wanyeo kamera, to wanyeo wifi moklal. To nikise chandre gi wifi mangadore ngado. Eka ipoka jo wifi makoro stable. Mi nyeo ma stable. Kamera ni. Followers in go. Gimoro mora ni tiko ka Illuminati do biro. Emachalo mon be. Igo to maber. Se winyo ri, se timo gimora mora, se jago timo maendeleo moko matin dala. Kogo gibiro. Kore ka mono donje ngimani. Umera bingi ka Musa yakadala chone ko to. Niwe ana onge pesa koso. Niwe ana onge nanganya pijo kanu. Ikona wote pa kona nangani. Pangala. Akana subudu. Akana sarara. Jomironge. Diego negini ki kanonge udo dira. Kanonge. Bara kanonge go piano mapenyo ling leti. Ayano makajawa. Bara kiti show ngato katariyo. Video mo kariyo kara baba moro gi mama moro. Babiro mielo gi. Guru yuga tomiro gi jago kata kende to gi mielo kende gi to tom do meat. Gin na jibe. Ko na nanga pangala na woche tingidi. Karasuguru. Yakare sangsa. Meat. An kik ng'ato donje ngimana ka sayudo okadwa askar no ka sayudo baba matu gima kona ng'ato kanga kok inya chako sane ka pod an kaka an ni baraka seloso to yae bwana yae okadwa yae donga kutuma kuni ne yae ne igori kidwe biro no mari I've seen you for long no ne tiba for long I've been following kanye Chaksani kidwaro mari chaksani. Sani mapure chandore, sani minyalo yudo chance. Ana sango unyewe goda. An biro ngeni bi ku mat breaker. An we ngoda. Koro. Biro go Musa Jakadala. Freddy Jakadong. Dema maber. Me are the last person. Kori wacho ni joma mono de go maber. Musa Jakadala. Joma mine de go maber. Freddy Jakadong. Yo. Marade. Marade. Yo marade. Ya marade. Ya marade. Bebe marade. Okaro ni buwe maga. Bebe marade.
Giri toma be. Jomoko ka onya ka notes. Juma munu se yeye amaja lo biro lo okwana na kaka ni okwana ka jikawe notes wala bwana ine wala maize uli channel mebro yude gini ilugo ni LTN low trending nation they are trending outside but you can't you don't know we are the people telling you that they are trending to gilwor kono kage wachina me wa number number 3 Mamon dego maber. Mon ema keto idhi maber. Yeah. Binyeni kata jama wa maneno ni malo. Ende mon moko be mpulo chude kanyo. But eto sani onyo di chungo ni so. Ano mo kudwango kete namba chia. Bo kudwango wa mie namba re. To mondo bodi nitia. Sani bija kacho sani to njore. Ko ngene en mixed. But obigo kikwini mone mokele mo chopo ganyo. Mone mo yo ya ko sigi kore ngi ben bongi kaka chichora gi monde go. Ben 001. Okodwa jo manga makao. Ben go bana ben bana adwaro invest. Ogo pro manyi mona de gidaki de chumo na kien mongeni serious. Mongeni biro konyo. Machalo wodu beta wani no patrobas. Patrobas yo. Pato. Ma uyo mwaga konyi to konyi. Ma uyo machuma. Mago investors mari. Pogo rege makom kinyo chwanyo lune. Waere o chago keto nyingi. Koro eli to tigolo kuondo. Ma to koro eli to do bende maber. Kejo je gwengo. Isa konyo gwengo moko. Isa je gwengo. Ichako corruption analysis ni. Ana penja. Tikora wanga wasa tinye litu de maber. Tani go la na. Anda kise kwa nakumi kwa nejo mamon de ko. Because ana timanguna iruke. Kok mana mon. Ana timanguna iruke. Nge moko mondi ni ke moko yo di mon ke fo. Ni ala la ki cage. Ko bi ro ke ni mon wa mana ro ki yo ko na ke wan wa cha ko na ma wangi ko de. Giler wa man lo pe. Ye di ni ki mon moko ma ko arego. Tukiasi sikatu yo se barre kamisi mudong neno. Kari kana kamisi mo ko wa ko ma pa. Mangi nanga mai wadu. Rigora bogi. Igama kore yo kajo endo maendi luongo ne the super Sato mabiro ni chengeso kageso angama kelo ni chenro ne iluonga ne Umarinas china jamone mbele chiene meneno mbele menyo yoko. Inyalo wacho ni Umari dhako ngoni nigi chake kore kubne reto pod chako sitirongi. Kawuono ne wan kaendi ne wawuoyo kaka joma mine osebedo ka konyo jojawa. To joma mine go endo be magoyo jojawa piny. Watim analysis kache endo wasegolo nying jok nying jothumbe wagolo machuok mana machuok jok mamono sebedo ka konyo mamono setingo malo ma we appreciate we are not ill for that, you know. We really appreciate joma mine osebedo ko konyo motingo malo. On the other side, we've also talked of jok mamine be osehinyo ge kumoro iyudo ka manga lusiket kendo chako chini benat break. Yes, sango anayudora hat breaking kanyo embe ane bwana tu wangi lera ani ngeni bondo mi angi giche mo mi angiyoma mondo mi ane kacha kawa time mangeny for you doka music so but then she's my manager. She's a good one. She's a good breaker. No. She's good in management. I've not tried that part of management. Of heartbreak, I mean. I don't know. But on the side of management, she's good. Free-hearted. She's good. Free-hearted. Not free-hearted. With the mission. No. Kidwa lusikete egine ka. Twakele super Sato. Twakele mondo wachi but gisane. Ko gire gire. Lusikete is free-hearted.
Okay. Well, I watch my bwana. No, nothing. Not break up. Yeah. I'm a good manager. I don't know the part of heartbreaking. I only know the part of I said, you don't understand. I said you've read it. Okay, so she's a okay. Okay, let's take that way. Okay, thank you. Hiyo kwa na Eli. Iko na Eli eto mon Mombasa. Mugole ko mostly and then ko biro na ropo ka be lo ya lutimon. Ko ka do ka do na ropo ko na ni mo ka. O de ko le mabero ko ni to wena na mara go tum. Yen kire ne. Mo ni ja sa mo ki nyama nya ka fast. Kora gero do ni gone to mina ya wat kanyo to chu. Onyalo kawi to chako tami nafasi. Utami nafasi. Mariwer. Aya, yudo ga samoro kata samoro wanya machu wale muginyiri. Yudo ga samoro mari ko ga ni ko risani kuma ka kedeni yudo ga chimo rio muganya ko ne mari. To ka ni tiberna. Yeah. Marda ko ka chuwa. Yeah, exactly. Yeah. Kadwari mar ke katosa. And then you ni lakini kwa dakodi tuti mitio ne mewe. Tibuwa ko product kwen ange tito menjode. Kitumo kinchode. Chode to mentom. Gipogore. Ngama chodo be chodo magato kwel. Gato kwani jomjenga dima chodo. No jomjengo te moga ni gato. Te ma chodo twiti. Wan wakaza iwe ka pijiruto ngami wele ko biro miel. To ma ko da ko mo sero. Diju woko. Palo du ngenyo wa ga du ngenyo. Ko ma lu we ka podi wele ngin gisa de out. Yeah, it's true. What you're saying is true. Ko ido manje ido ja mijengo. Ni ko indi mijengo iwe gitu. Ko mijengo to kidhi ke mijengo ayo kata mine ma olo pie site. Dong jo mine dong ma uso no yake site ko ni moti e mijengo. Chode tumentu. Okay. Comedy. Ko kara ko ni ya. Comedian ko ke gino di timo kia ko ne mo ko mo diego. Nguro mo ginyiri. Waro mo ginyiri. Ko ro giri gichworo mo wati mo comedy. Okrango wuonde ni ati ne wabiro timo ne comedy ne cholelo. Ko do gitu kana. Okay. Asangane no ka kumwagike ne. Sakoro mayo wangwa and wakono gene every Saturday to live. We've not specified on the time, but what you can do, just keep on following this page, follow Osekonyo, and we'll be making posters. I've not started making poster because Sango is coming from far, and at a given point, you might not know whether it will come or not. But very soon we'll get facilitation. People like Mariandi, they are here. People like Lucy Kate, they are here. And some people, no. Now, maybe when we get facilitation, then it will be very easy for us to connect because, we have to travel from different parts. We are not staying with Asango. We are staying from different places, And at a given point, it needs like resources. Like this guy has to come from where he stays. I also have to come from where I stay because I don't stay here in studio. Airport, so I don't know whether. Aye. Baru ini dah komar Nairobi. Ane noka. Okay. Oh, jadi chode. Ane chode. Tumentum. Aki ape. Thank you. Ane lungo ne Lucy Kate. Ubera wangi bera. An karo ninga cham kabich ngiko sos koma gigine. Carrot. I can't read it from there. I have to struggle, but I can read it from the side. Kora sango kumwegi kene. Arwane kautoloni ni mondi woge joge. Mondo alore ka kwalore peo. Pile. Konigeni gimanyi kocha. Mondo ngama Sarah Jane wachuni embe kanyo embe onyalo timo gino. Onyalo timo wapi? Dong wadwaro jok makoro facilitate nkech gini koro wadwano wakete mano. Koro duda. Ngeni onge ngama wuogo ko mondo sanitizer jam. No, kaporono ni Sarah nyalo ni bedo ni nyalo facilitate gini. But okoro no facilitate created koso with the mission. An ko pone dwa support matu gima wacho ka jiwinjo. Jine ka ji joge. Akono maber kabisa. An onge tiende kan gira mar lach ta onge pesa. I can easily no. Gini umari yide keto gini. We get giri mari lach no mbele. Kaporo ringa do pay ni ya. Ido konya gi mission mane. Ido konya gi mission mane.
Aya, idwa konya gi mission man. Yes. Free attend koso mar tuo kuonde wa mag lachgi. Iwinjo. Ka ng'ama dwa konyi free attend, kik chiemo bugore ni mari yawo. Ene timo na. But it's ko ngeni samoro nyalo biro ka like the last issue manage nje. Otimore na cha. Ni mani ipimo na ni notimore ni ngani cha. Be. Nyalo pa. Ni koro ng'ano mer to mer makata ode okonya chopo koro dwano ng'ato dhi onindo ode. By the way. Mago Kanga madwa support. Ni koro ni supporter obiro nindo ode ni amen mokanya dhi oda. Edunga badana be agine. Ambagine. Koro an kidwa support ti wacha ni ya kokongore gan wacho ni locked. Bedan locked mondo mi wi yuti. Ke bedo locked we can be locked. Okay. Koro kidwa support ngato. To idwa gimoro wacho ni ya. Ante dwa support tadwa gimoro matin. Iwinjo. To koponi dwa support no olated be wacho kamano. Koro okay, let us do it. But in return. Kati wacho in return. Omari. Let's do it. But in return. Korine Omari. Support is support, but ibo neno kake timo. Koro ibigo koro kineno ka ngaro biro. Kata ka koro ubire shona. Koro ange kaka timango ago kwane to nitie kaka wan godo to en be mo supporta. Koro chuno ni nyaka dimbra By the way. Koro nyel zamana nyalo njawra to nitie kaka nimbi kaka imbe nego koda kwano. Yes. Koro chakwe support again. Meanwhile, inyalo manyo e pages magwa, then you comment there. Gimiru anu wawuoya about ajawa. Ngene wadwan beri watimo kaka gidwaro. Ngato nyalo wacho ni bwana, golwa uru kata mana gine jok makia wer. Mango balero lelero. Tocho oksane. Baba wewe. Kato gini. Wewe. Kade ka pono lo jok ma begi ni otamo. Giko agatom lakini otamo ni ya okawuono wabiro wacho tokma. Kala ko chako dwaro ya wuoyi mabe. Obiro ka to rice bana gi dweche ang'wen obiro to sere to sei do malo. Tok kawuono wabiro bedo kwa kelo ni tok kawuono. Jok mabo thagore ga jawa ni mo rice. Frederico Koth wacho ni Maria winji maler. Asango winyo to kiwinji bwana idwa keto wache dhoga. Wach ni bwana Mari gasango awinjo maler. Ye ka ngato we gimoro vita ni bwana Mari winji maler. To gidodong sabera wera. Thank you Koro. Gima wanyalo wacho. Gisane. Yeah. Nyithindowa. Yeah. Ma wan go ajawa ka. Okrach bedi ajawa. Okrach bedo yudo minewa magajawa. Nitie minewa gi mabecho. But I cannot say ni gibecho gite. Ki yudo miyo e ajapwa ka. Sara donjo mana modeko ni Sara wacho ni ko wari mege wach nago. Sara donjo ma modeko. Wach wacho ka ang the watch gini. We ilungo ni LTN Luo Trending Nation kisepet ki yue maber tidhi e Luo Trending Nation. Tingiyo videos ne kanyo mamori maber mag molos gi dholuo. Mumi ilungo ni Luo Trending Nation. Gik moko mineno ji opando ka wane mwagolo kendwa. Wandero to ngamonego wane wach ni be wachieno ngano ok nego tho. Ana winjo ni kia ngani no nege jawan ka jaja moro dhi kora to yakonu ka ne live ni no ne ngano. Kurani ya jodalo an kata ng'ato dwaro lawre kod dwonega. To gibigore mbira. Angamoro nega mano boran nikech sani koro kinega an tina seginene. Tini setima ngo. Nase nyuol. Ntinda weng'enye mtaka. Angomodo. Ang'am palo. Koro wami joge topic mwawuoye next week mondo gibed ka girito. Next week. Next week. On Saturday. Yes. But there be no maber ka wapango ni wabidi be time machon to chake chon.
Yeah, I know this time round upon when you check sabor. But you know, night is also good because can night good. Mm. Magaidi kian. Aneo. Koro kan night en good. Koro panga tu andike kan kata kwa chake sangu ino tieno. Kata kwa chake sare yo tieno. En sare. Jogene ka gikono ni ati gidwaro analysis sare. Gidwaro analysis sare. Ke evening besawa. Night besawa. So it depends with them. Gima mi awa wacho man ke kapono ni en otieno to sa dekcha. Yudo ka koro beyo kanega program oro malich sa riyo ka to sa riyo ka. Sareo. Wanyalo we sa achiel barbari koro sareo. Ke Saturday be tapki ongi nganga. Gano tie. Koro Saturday one tapki. One tapki. Dikech koro yuda dieri ngeni magi ok drama, magi ok gimo bedo drafted. Magi the truth. You know gonna marry the truth matter. The truth matter. Okay. Where the truth matter. To kora sango to truth gauge. Leech. Ma truth matter. Asango the truth gauge. Koro pro wacho niya. One kai ndigo marry truth matter to asango the truth gauge. Truth gauge. Gauge no. The base. The truth gauge. Koro mi topic ma next week. Gibere ka gipango page. Leo gina no ko jo ma comment ni mondo ginyiso gima gino no watch ne next week. Mi wane uru ni un kanyo no endo udwa ne next week analysis mani mudo no cham no yajawa. Analysis mane meri wadu cham no yajawa. Frederick Kokongo Regan. Ingeni koponi uluonge marachi ni Kokongo. Ena Kokongo. Yaw dhogi mateki mi wachi Kokongo. Ai ketho gik moko. Mi wane uru en wach mane mudwan wa watch next week. Uneno ka chapu we nyaja waka ma you would really love to hear from us next week. Or eager to know yaja waka. One wagola analysis kawuono wagolo mana 1 2 3 jok mamono konyo 1 2 3 jok mamono sehenyo. Mano wagolo mano ne ka wawacho ni wagombo winjo joma kia wer mano to biro peyo mano to dwa biro go peyo ahinya mano to pick achiel wande kandeka we note it down. We note it down. Sara Jemo joma kia wer wase note down. Mano gimugombo winjo. Okay, mano jomugombo winjo. Next joma ngewer be sama mano koro nyalo keto joma ngewer joma kia wer stroke. Joma ngewer gi joma stroke joma kia wer. Okay, mano okowacho ni next week owacho ni one code wase note down. Next in one of the weeks we'll update you and you'll know them. Next let me go to this amoro boy ne moro dikia what the question ingene sami kono wanidwa ngenga makewero ki ibro poma ka boy ne muwuok les be ne anywande ne anywa gi sud account ni to wambe ningeni wang'eye yenyo Kokongo Regan wacho ni wawe ketho nyenge yani nikech no luong ni Kokongo idongi Koro wakero saniga ngato bi kero miye kisini ebuso maima. Kokongo. Rego. Okongo somoko. Okongo. Bebe busi somai. Okongo. Regan. Okongo Regan. Wagombo ng'eyo jok makia wer mano wasendiko boy na moro wer aduwa kika yudwe en boy ji mang'eny ok mari kendi boy wow hode wacho ni boy wa mo we wacho ni boy ni ndik ni boy u boy ingene be koro enena specific itene ni ani boy ne moro to boy ne machielo moro no wacho moro moro wer to moro cha mano to inen maberin gi boy ni mawer en gi ma boys okay moro to wer maber to machielo to kwer machielo en ga jamjengo koro en ma oyudo pe ya okumiwa topic mudwa ng'eyo osemiwa achiel ni jok mong'e wer gi joma kia mano wasendeko
Medwa uru topic mondo wayier achiel mwabiro go next week. Analysis mudware jawaka ko kata ko kongo imbe in jawa imbe wacha migombo no wuoye. Mabe jajawa. Kokongo Regan is one of the jawarists. Wer maraj. Okay. To ko wera ya. Zara wacha ne kare nyeku moro bas. Wan wayiye waro koda. Kare koro an karo kai nyara ri ko ni nyie. Kai pa ni koro ni bar ki. Anga ma tujele mali. Kero in fact bingeni be onga joma chujila ka jaja. El tujele ler mo ngi maber. Ikende yuro kage go bakane. Maboy ni batari ngena aduga adhi kacha yudo asango ginyara moro gisara. Be ok chap bon lui ne charge piche wadwa ne go wachiel ka kwa gine. Emwodhi kete poster next week. In gi match. Ay mor mini charge che bikel. Wan wuok ka. Sango ka jogo tamore miyo wato pe. Wanyalo tiyo mar sara kata loso maro polwan tirika. Loka samore loka ni sera ko ni boy na moro ni nyekwa. To bona waru jama tiwa se bed industry ka mwangi ngama bani yawa. Sara to maro mari. Johnny Blackswood sober owacho ka chani mari Nash. Johnny aneno kaka en saa dini. En saa dek gidaga prareyo. Pesa poko donje M-Pesa. Tem kaka ne wacho. Ma karene ntiri. Mono ya kacho. Ambe namba 90712 ginene mudongo mekichode. Gone jogiro kamano wan wadhi koro. Wadwa dhi ajao. Sani koro wadhi team analysis. Ilunga ni Dr. Sango makao inyo chejara urene na pundo team pom search kafu. It's not calendar. Ukipenda call me Asango, the smaller the body size, the longer the rod, the flexible the waist, the sweeter the man is. Ukipenda unaweza niita Asanga, woman cannot relate through the window. Katimia ma 10,000 she will never. Mailungo no mari Nash cheno jamane mbele chene mineno mbele meyoko umari da kongo de nege chake kure kubni areo umari the truth matter. Ne wan kaindi Saturday ka Saturday wakelo no chendro milungo ne Super Sato. Warumuru kendo next. Sama chalo mono wachako gocha. Manaka. Facebook wane Umari Nash. YouTube to wane LTN. Luo Trending Nation. Nejok munu bedo kodwa nyaka ne wachake. Wadwa na wakau thulu ni endi margoniro kama. Nane no baby na all the way from abroad. Iluongene Mariande Nyarangesa NK endi. Yeah. She's here. Kwasto waneno mani yese menji. Ni? Oyuora. Aneno abebo neka iluongo ne Lucio Nyango. Lucio Nyango kone wacho ne jawane modago. Jawane modago. Kasa chaka neno baby neka koro ma baby. Iluongo ne Sara Jemo beneka. Poda manyo baby ngama wuoite mleng ang in kata kada to ngadore ta angwa gini Lucy wachini Asango wenyo iduog kendo cause imiyo wangeyo gik moko Lucy ketho gini kwaro gini wangado kabare kaka aneno ka Saro ko ne Asango wenyo gunya gi pakruok. Okay. Owachone Umari Ngisimbi sa areo gidaga pago cheko ni seketo pesa donga ni do ma wuondo ni mondo kikongeni gino thank you ajo ni wuondo suba wa kwa mo bi ayro ga suba wa wante suba wajo chula onge chula machielo biro ka cheko ko gi chulwa onge sa sana pedo ni ni maber dala mala we ngad gini wadhi wuoyo kodi tok kamera. Thank you so much. Waromu kendo next. LTN Luo Trending Nation.